Talking yo omondilong lilo. Yes. To I compare gi jowa manyasani gi. I could say ni jowa manyasani gi temo seriously. Nkech jogwa machon gi. Yeah. Nerwako ga vixens gi ma very funny. Julie dunia mbaya. Kabisa. Nerwako ga vixens gik ma king'eyo. Gala. To ipenjri ni mato ng'ato rwako nade. Tinge gigite comes back to voice opinions. Yes. Mag kaka jowa mambele rwakre. Rwakre nade, gitimre nade. Seche ma ng'ato dwa dhi mielo, for example, owinjo ni Prince Inda dhi kumoro. Orwako ang'o. Joma ne tok Prince Inda norwako gang'o. Yes. Okay? Ndalo moko nyocha kae ne Tony no perform, I think one of the events. To ntie kaka ji nokomor gi kit wach ma Tony ne wacho to gi kit kaka notimre gi ji. Yes, ang'eyo wach. Koro magi gik ma voice, magi gik ma form opinions kaka musicians bende moko mbele kanyo. Kwanza gin gi influence. Bo behave. Nkech gin gi influence. Yes.